machiegni ahinya samoro sama chalo kama endi wabede chenro mar twak e weche manyien sama bende watudre kod jogo komiyo weche manyien ka gi kacha e weche matimore e piny Kenya. Kawuono ni endi adwa mondo mi walosi e weche go mag bedo kod kitambulisho mari bende en gagi matin ahinya, en oboke matin to ng'enyne en gino mantiere kod ka ber mang'eny ahinya ne in ng'ano endo ma en oganda ja Kenya. Inyalo tiyo kode e kinde mag kawo ombulu ni endi, inyalo tiyo kode kata mne manyo tich to moloyo nyaka kata mna golo pesa gimoro amora kata yawo bengi mari nyaka ibed koda ka ID. Joma ng'eny e oganda wa ma joluo pok oparo bedo gima chal kama endi, omiyo adwa mondo matwak endi gi jalony ma bende ong'ere kaka migosi Tom Nduku ma bende en jatim nonro mang'ula e pacho ka endi e chenro machalo kama omiyo kik idhi mabor, e thuolo mabiro ni endi en twak e weche manyien. Machiegni janeno mar LTN kaka nasenyisi ni antiere ka endi koda ka wendo adwa mondo mi achiel kachiel akel wendo na e chenro ni endi mar twak e weche manyien kod bende chenro mamoko mar mondo mi koro wadhi nyime koda ka twag ni endi kaka bende chalre kata kaka bende ochal, nikech ber mar mondo mi e sama chalo kama endi wang'e ber mar bedo koda ka kitambulisho no endo to an kode ka endi ka ng'ano ma jalony bende jatelo ng'amo lap dhoge jurni ne kom no endo mar Ugunja higa manyien. Ola mondo mi kochopo kinde to mondo jo Ugunja opare kama pare jomoko nyocha ne odoso motegno ka endi ahinya konyiso ni jo Ugunja mondo koro yaw pachgi ging'e ni Tom Nduku ni e pap. Adwa mondo mi arwaki jatelo mondo mi los koda jopiny to moloyo ahinya e wach mar ber mar bedo koda ka kitambulisho. Erokamano. Chiegni ahinya. An genyenga iluonga ni Nduku Thomas, an aod Ugenya, aodiro kokaka. To kako wachi ma jatim nonro. To kaluwore gi wach ma Nick wacho, to ng'en ng'ama timo nonro en ng'ama rango kama jo ae kama jide. Ng'en mokwongo nyaka wang'en to bedo gi gimiluongo ni kipande ber nena. Kipande mokwongo miyo ibedo ja Kenya. Namba 2, kipande ne mabro golo kaka nyuola ni nitie gi kama ae gi kama gweng' ma intie kaka chal. To kipande ber neno nyalo konyi mondo ine kata kaka inyalo timo ohala. Onyalo konyi sama idhi timo ohala mora mora kata idhi timo gimoro ma dwaro ni nyaka ng'eni in ng'ano. Kata kidwa bedo birth certificate nyaka ibed kode. Kidwa bedo passport nyaka ibed kode. To ene monyalo golo gimiluongo na anyuola ma dhano, gima kisungu luongo ni generational change. Ma kidwaro joka ng'ane tinyalo bedo traced bunuang' ni mae gweng' manie. To jowa mang'eny okoso ng'eyo ber kipande nikech opogore gi ndalo mane ji dware kipande. Kuom jogo mane kawo kipande ne gama nen malo nikech kipande ne ka in school, nikech ng'ama ne chako dwaro kipande ne en ng'ama dhi tieko klas 12. To sama dhi tieko klas 12 nong'eyo ne odhi bedo japuonj, ochako kaka UT kopo no kodhi e level. To kodhi e level to ne poro nyalo somo, to kotieko ni to ng'eyo maber ni odwa dhi university. To university ne en go ber mang'eny mane nitie pesa mal help masani wanto chon iluonge ni boom. Ma boom no en okonyo nikech ni nyalo ai gweng' moro ma in kata Nairobi no ne kia kaka idwa dak ikia. Koro boom no ema ne en facilitate nyithindo mane ai mieri modhier. To kineka sani idiere kae Kenya nyotimo maber. Minwanga sani wan gi colleges ma middle gi matimo diplomas moyieni mondo ikaw help no mondo konyi. Apart from pesa mineno michiwo mag constituency kata mag county kata mag national ma presidential bursaries, in kata gubum minyalo yudo. To nobedo ni ionge kipande no nyalo miyo kori kos gik manyalo miyo chiemo ibed dhano. Nikech kaka kiyudo help cha to pesa no podi nyalo transverse bichulwo kata fee. Busombi dhi nyime yo makare buchiemo ibed dhano bukindi duoge chul. Ji mang'eny oseketo gini kaka gir go siasa.
Minu anga sani ka koro wadwa di election to kora ka jingeni kipande nitie. Tingeno nego wadne ka pok walando wach mar yudo kipande. To nego wakwongo wanon to kipande adi maninda nindi office chief. Madisi nogolo botero ka chief minu anka nindo to chief no bende go kod gi siasa. Koluongo barasa ene mongejo mane gwenge no monego ter kipande mondo jogi oyude. To mabende luore nke jo siasa moko ma ohero tingo ji. Nigi dwa bedo wajumbe ma onge wach marwa wacho ni ji apart from miyo ngato pesa gi miye ni mondo kaw kipande ako biyo gone kura. Samosore to koro konya lao bwana cha mondo dhi okaw kipande. Kore nwango ka focus marwa kaka jo piny osolal nikech jokwaso ng'eni kipande ni ela. To kipande no benda wacho ni polisi emosotimo marach. Chon ni jasa lori kaendi makyon wen kionge kipande tina ng'ama kino dhi court kingo kinyi. Bomiyo ne ji ong'e importance mabedo go pande. To mane momine no kaka jo pinje maoko sani odonji iwa mwakiagi inwangta kwa ndiko ji kor gwen kucha ma gin timbe gi gin jokuoye. To nikech wakia kaka gibiro waneno tich motiyo to wakia ng'ane no sotimo makosa kamoro. Ting'ere ko pande nintie to koro kata mecho nyalo bedo matin nikech nyalo luwi bunwangi. Magi gik ma jo piny onego ng'e ni ber kipande ok en mana go kura. Jo siasa to koso tiyo kode maber mane wamine ka kipande ng'eny moflok i kuonde ma ichiwe kipande. To jatelo kipande kapo ne adhi akawo donge en gima anawuone mokonya. Arito mondo chief okel nango kipande ma okine ko pogore gi generation machon. Gima temo wacho ni generation machon ne ng'eyo gima omiyo ne gidwaro kipande. Ne nitie gima ne generation machon neno. Generation machon ing'e ne krit no mondo dhi omiye tich. No dhi dwaro. Omiyo ng'e no kotieko sector ni to nitie gima opportunity ma bro create. To mondo ayud gini nyaka ber go pande. Masani to koro were. Sani ng'e ni sani da nyithindo mang'eny riemba piko to gionge kata na kipande. Matino onge kata license. Onge kata license. Okyo mino anga accident ko timore to kata konyo gi tek. Piki jadi moso lala nikech koro kaki dhi claim onge. Ni miyo ng'at ma is not identifiable. Koro ino anga kata na police kaka ndik ni gini ni abstract onge. Nikech ng'ama ne riembo gino is an underage. Okay, a person of majority age. Kala kiduong to yonge kipande, you are a minor. You're a minor. To magi ng'eni concept mane nyalo na wok. Emo miyo police be nyaka dog back to mondo ginge gima gitimo. Gichak mako ji. Ok ni gichak mako ji. Discipline nitie kabeda created. Ting'eni diere manchagi ing'eni sani police konwangi korio to uko na ngapi. Ok ni ID. Ok ni ID ni ja Kenya. Nikech ing'eni ng'ama otho tieno gi njariyo. ADI tich kileo oringa marach. Iwinja. To kinga marach to kinyal bedo go mondi okinyal dwaro mondo ng'eyi. Koro kinwen kionge ID no nyaka dwar kaka idonjo kan. Iloso e wach moro kanyendo mar ne jo siasa tiyo gi thuolo machal kama e sama chal ni sa siasa ochopo ka koro sani mikawe kura ni. Ema koro gigole ji to gichiwo pesa. In achiel kuom jo siasa gi. In ang'o mitimo mopogore? An ng'eyo ana pile gima ing'eni sani ing'eni nitie discipline moro kama nyaka wabergo ni ma lal ni jo siasa. Sani nitie mjumbe matiyo. Iwinjo. Kuonde gi duto constituencies gi te gwa jumbe matiyo. Koro wajumbe gi makana go wisdom. To gine ma giwuoyo kodwa. Koro gine chung mwadwa chung kodgi cha. Giwuoyo kodwa to giwacho ni bwana. Adwa biro, adwa ni mondo youth mang'eny mondo kaw ID. Wanyalo facilitate gini nade mondo chop ne kila ng'ato. Iwinja. Koro wawinjire. Be sirkal noketo budget for this. Wanwang'o no kata joka seche moko onge pesa. Nikech wasomiyo yo makwalo be donjo mang'eny. Inwang' ka mafuto ter maja kipande nyalo tiyo. Ndiye gache sirkal in that county. Iwinja. Nitie ta constituency vehicles. Ma pesa matiyo kanyen mara iya. Ma it just need coordination to the area makamati timo ID registration. Tinwang'o no mok timre nikech ng'ato dwano ne en makoro nyalo en monyalo timo. To gima konyo bende onge. Koro gima duong' en ka MPs wa coordinate ji. To ginyalo nyiso kama rem nitie. Then we chip in through him. To gino bedo facilitated in a more good way. Mano konyiso ni kichwiem kore obro yombi. Ing'eni ni kaning'e kama pogore gi ji. And I don't look as leadership as a die or do thing.
mago gik mang'eny Nyasaye makelo. Ing'en Nick nan ga captain school. Nyasaye kelo nadi ka ibiro kodi bet Nairobi ka jo Ogunja bro yieri ade ko kedhi kedhi. Nick nan ga ko iwinjo Nick. Mane kama ukosogo. Neno apenji gi mulo jatelo. Ema dwa ni sani ko kichopo Ogunja. Yes. Miloso gi jo Ogunja. Kamiluongo ni ground. In Nairobi. Ere ka jo Ogunja bro yieri. Ing'en tie diere ma campaign. Not all the time. Okunyal bedo ni saa duto ji dwa go siasa. Ing'en tie kaka Jaramogi ne bring up his leadership. And nyocha ng'isi kae ni kirango leadership mane Jaramogi no go. Opogore gi leadership masantigi. To machane kaka for Kenya nen gi MPs apradega chiel. Go back and trace motion mane jogo kelo. Jogo kelo nyaka vote of no confidence. Iwinjo jogo chungo nyaka budget. Kane giwacho no ka onge reforms to budget nyukudhi nyime. And kiri wane gi jo Ford Asili jo DP, we were less than 80 people in that assembly. So you could see a parliament that has a future. Okro masani parliament jo wang'eny to onge motion makelo. Magi ji nyalo nwang'o. En tim aranen sani nyabero surprise. Kama mheshimiwa wanga ncha Geri TV makiwinjo kayalo bwachi we have no time. Marito wachumu podu the consultant. Sani nyoro eno wone mwachi bunge no they are not ready with the report. Kora angmo report mara. Mar fuel regulation. Eno won manyicho ger kabisa TV. Ngisi ne concept maji seche moko kichung farm. Okonyiso ni kichung farm to koro the negative. Yes, inyalo chung farm to serikali ne monego bibu wachi ni jina gini suggestion why don't obey but wabro implemented at this time. Okni retract. Koro wadokendo e wach mar kipande ke mano thoro mar wach mwalo sika wuono. Iparo ni koro onego tim nang'o mondo migino chak timre koro maber mondo ganda wawuog oko okaw kitambulisho. Kata kwa weche mag yiero e kwano gik mang'eny ahinya ma kipande miyo ng'ato bedo godo. Onego tim ang'o mondo mi koro wach ni endi odonjne oganda ging'e gi onego ni gitimo mondo mi gibed koda ka opande mag. Nick nyaka wager joma tindo man gi luor. Nyaka wager joma tindo mong'eyo ber kamunyulie. Nyaka wabed gi joma tindo manyalo paro ni I need to make this community better than I found it. Iwinja. Okune kani nwang'o lumi dalau tibedo watho yodlu. You must make that society to breathe. Ing'eni Nick en gima rach kabisa ni kidwa ndiki ji gweng'u tini dwara soya kuom ji gweng'u. Kari dwa gang'o? Ito no nyuoli nga. Into mano nyuoli no ng'ama nogola soya chiemo ni nyuoli. So why is it that John ne ji nyalo nwang'o yo ma ji nyalo gerorego? And John ing'ene onge bu nyathi ng'ane ne nyathi society. Mana dier. Iwinja, ne nyathi society. Mane omiyo ji nong'e importance mag society dongo. Kionge kipande ng'abro ndikia. Onge. Kata kiriek to ionge kipande. Did you do tich? Okinyalo yudo. Kata na passport mineno mwan go ni. Okinyadhi adiya kamoro tiwacho na passport kuri ndiki. No, nyaka ng'eni min go passport ni ti akanye. Ti akanye no nyaka ibed mana go pande. Koro wan jok mineno masani an gi iri ng'ama chielo mo wan sani wadwaro gik moki society. Wane manyaka wadog chien bua behave well. Gimarach no wan joma nigi ng'eyo wane mwa behave marach moki. Nikech wane mwadwa nyiewo ji madhigo koko. Nene kirango jowa mwating'o ma seche mogo koko ma isone no sase mokai jakom wang. Nikech jakom do wuoyo and level ma jakom samo wuoyo ko wuoni luo. Owuoyo no piny. Mondo piny ong'e dhande. Tinwang' ka nyathi moro menende ng'ate moting'o momiko. Upande ongo go. Koko bedorwa nogo seidi. Chieng' kura no boko bigoyo. Kirango jok mineno miting'o maigo koko ng'enygi. Gionge ya kipande. That's why they are for hire. So inwang'o ka bed nwa timo the right things. Mwa engage ji. Nikech I believe nika kipande nitie. Donyo jowa mang'eny kita youth mawuoyo mang'eny gi donyo onge. Ke donyo gini school, donyo gini college. Iwinjo. College oken gini ne oken diploma college kende. College kade driving school and college. College anywhere minyalo yude a knowledge. Manyalo advance your level for the future. After A level. Yes.
onge wach wadhi e yueyo wawinjo wach madhi nyime kaendi mar weche mag opande yudre ni ji mang'eny kata sani nigi nyaka gimone ute manyiewo kende machiegni mamonde gigo eko onge kodak opande makodho gino kata mari chieme ot to pesa nyangi gole nang'ani nyaki gole mna pesa ka in go pande no account kidwa dhi yawo bank mondo mi ne nyalo kata oro pesa ni moro nyaki bede go pande mari e seche ma ilo sewacho pande kama endi onego kawe motegno nikech en gino endo ma onego ni ng'ata nitiere godo tekni sero moigni 18 miyo iyangi kaka ja Kenya kendo imi nyalo mari kaka ng'ano endo ma en ja piny Kenya kaendi en weche gik modhi go nyime sani endi ka waduogo to wabro twak ka wadhi nyime mondo wang'e to koro ng'ano giri makoro ne okoro wach ni ndi motegno mondo wuog oko olose kik idhi mabor pod dhi nyime machiegni kendo makoro en okang' mar ariyo ma chenro ma wadhi go nyime sani niendi ka watwak e weche go mag opande niendi ochopo sama koro nyaka koro oganda kawe to moloyo nya gin ogandawa waloso ne jogo matindo ma be samoro pok obedo go opande ndi nyaka joma dongo ma sani nitie gi mierchigi mapok onge kata kitambulisho nyaka sama koro walose sani en wach mar wich kuot ahinya to moloyo sama koro oganda ni koro mondo mi koro kaw ombulu niendi ji dwa dhi e piem mar siasa kugo koru ni wan joka ng'ane to mna kunyalo go ombulu kodigo kionge opande mari magi te gin gigo mantiere kaendi jatelo aduogo iri e wachni iwacho ni ber mar mondo mi wajumbe manitiere otele wachni to piny owacho ok onego tele wachni wan gi DOs wan gi chiefs wan gi county commissioners gino ne wenegi tema ng'o mondo mi joka opande ing'eyo role ma mjumbe duong' kabisa kech mjumbe supervisor mar wang' sirkal kuom jomineno mikwana makene mjumbe mong'e tich to mane kama nonigo gichaki onego ben every year obedo gi jogi piny iluoko nyaka register nikech kata sama wuoye kodini ng'e ni nitie jowa ma Nyasaye osokawo nyaka nyowa go kura tibon wang'o ni pod gin ka jogo kura iwinja magi mange ibro nwang'o no ibro tigo marach mabro miyo ji bro chako pingo no kuro kwan to nikech samo nego watimie gik moko ko okotin kata IBC okonego yieni mondo dhi otim another recruitment kapok iluoko the register do mato ge magitimoga ok nigi to gitimoga tang'o miyo kura mag joma tho inwanga samego kura ka gitimoga man exercise ma IBC timo e kinde mang'eny no we dok nigi nikech ok ja IBC next time ndikel ja IBC come on the ok ja IBC to ang'eyo ni part of the roles and update of the register but they don't do it update mari gen ga recruitment kaka sani but they don't clean iwinja to samoro bende cleaning tech samoro cleaning technique chingeni oganda pok ong'eyo ni ka ng'ato tho tikawo birth certificate mare ti chief enango koro magi wacho ni magi makoro ne beni koro un kaka jotelo kanye makoro un bero ne beni koro wuoke mageto wacho ne jogi ni tiju en magi ing'en wachulo jogi sara sani ng'en wamiyo nyaka jogi pikipiki to pikipiki en ma dwaro jachang'i kor gweng' koro joma madho changa to changa lonjaga to changa no kang'ato madho okaw kata kitambulisho kese madho changa moro mutari ni wi ji madho to luokore jo madho changa go ok nyala kata mna chung madhi manyi kuma kitambulisho no mana kimer tulongo mer pile no inyalo madho matin to keep your life yeni madho changa matin to keep your life going mano luore gi daktari in kichungo gonje bro nyiso yudhe mondo madho ka changa matin ne adwano mondo wadog chiri kanyo mano debate for another time abro jatelo ng'ama jatelo wachi macho kae ndi ji winjo mang'eny ahinya chieng' makoro ichungo gonje ibro nyiso joma rowere niya unyalo ga lise matin ta udhi uluoku ing'eyo changa no osebedo legalized mano kanye e sirkal and for how to implement it in Mapudi. Changa no osebedo legalized packaging everything koro kadwa nigi mad tabro be emphasize on kako nyalo bedo manufactured bo bedo packaged gi kako bedo sold koro the procedure ma onge mama nata nyalo keto jogunja winjo kidwa kwenya jogunja winjo ka mjumbe maru mtarajiwa pod wageno ni samoro nyalo chopo kanyo nigi yie ni ko chopo yie kuja to bro dhi mondo mi olosi okange mag neno ni koro changano okwota to okwota yone mowinjo ok nigi kwota ing'eni gimoso los man procedure imadho gi display in Uganda kidi kong'en ga free but imade from 5 onwards nyaka sabich iwinja to jok mer kako paro no
presumption momiyo ji merga en sami tuo ne chato wacho ni watie ki iya odhi onwang'a mbele. Koro ne bende jochang'a gi ok tuon madho chang'. Tuono gi process ne sirkal osonwang'o. Inya non wani gini tek mondo wadilgo. Kama ng'ato nyalo yudo pesa is not easy to deal with. Nyaki create mana process kaka nyalo konyo. Mano minyuolo ji. Onge wache mane ndo ibro timo kuchopo kocha makamna ni ber mar mondo mi wang'eni to eseche makoro kura onge kuom joma tindo masani gieki. Wacho ni en tich mar chief mondo mi owuogo kosani mondo ng'eni dala ka dala manyathi osetieke school jagini 18 mondo gidhi gikawo. That one notwithstanding. Iwinjo ni gima duong' en telo mar piny nyaka create opportunity ma ng'ato neno importance mabedo ga ID. Gima mineno ka ji okel wetgi wach ID en nikech kata iber kode onge chiema ni dhi yudo tich, onge chiema ni donjo e college, koro importance mar gini be okine. Ng'eni kata police osebedo very wrong. Nikech sani anyalo oro ni nyathina man gi 21 years maonge kipande otiyo ga ID mara. Iwinja? So police ma Kenya be nindo. Iwinja? Nitie gik mang'eny momiyo wach makawo ID oseduogo chien. So magi gik monego jotelo los. Enforcement agencies nindo. Ingredients momiyo gigi timore. Ing'eni nitie gima wasomo in timo nonro miluongo ni case management. Iwinja? Kaka sani joko nego dwar expert otimo gima on case management. Why is it that IDs joko kawo? Iwinja? Koro mae emibed paint nono no okay. Nyaka bedie nitie okwame jogi an age momiyo ng'ato nyaka dwar ID. Siso onge. Siso onge. That siso no e gima duong'. Kasa ni nyo president otimo maber kukelo colleges mang'eny. Neno ka Ministry of Education nyo tiyo. Magi nyisi ni now kitiyo ko form 4 you still have a chance. Ndiye kamedhe. Mano koro jibro bedo ga ID. TVETs manyo TVETs manyo biro go. Koro sani bro nwanga IDs, ibro nwanga sani jibro kawa ID moloka kwa soka kawe. Ke koro nitie benefits. Nikech nyaki chiwe sami apply. Yes, nitie urge. Koro serikal nyaka timatek MPs owe yiera joma dhigo koki kor gweng' wadwa joma kan create manyalo keto ministry ma industry tembre. Wadwaro industry. Kisumo nigi industry adi. Population adi man kanyo. Wan gi graduates madhi graduate form 4, madhi graduate university, madhi graduate college. Ma eden number. Adimu create mwakaka ministry madhi employment. Both in manufacturing industry and service industry. Mage gik madwaro nwadwa yali bunge. Ogoko kabal maonge tiende. Then we are no country. Okinyal sustain a program ko kimiyo ji the urge of getting it. Emo mineno kasa kura to gidhi kikawe. To kagi sogo kura, some of them have been very disappointed. Ma ID no dhi okawo to wita nikikoro kara gino boko konye. Eno ng'e ID ne mako yudo. Jakom nyalo bedo president to obiro yudo tich. Jakom no boko bedo president an ID ne mokwongo madhi lal immediately. Jakwe medwe tiyogo. Makoro kendo wakweligo kae makine makendo ng'ache medwa kadwar ningine no kokwelo to kokwelo iye mano wang. Koro waset pace. Koro ng'ato yewang' ma wita ID mare. To kai bedo disappointed. In poki bedo disappointed mi wang' ok to lawi. Ji wang' mang'eny ji. Wang' ikawo upande me wit kucha. Oye ni ibro dwaro chiemoro. Kech karakoro gigi okonyi. Kech in ing'e ni gini madhi konyi. Onge wacho kone bende iwa wang' mochop kanyo nikech gimanyo ne ID gini gik mang'eny ok siasa kende. Kata kwa we tich okonyi gi yore mang'eny. Kadwaro mana NHIF mondo ibed gi insurance mar NHIF. Ne kangi tigi ID mari, omiyo ok en siasa kende. Iwinjo ni mana so wacho ni but ing'eyo gima nyaka ing'e. Goals mag bedo gi ID nyaka bed set. To nyaka gibed gik manyalo aji ng'ato. Siso mo wacho. Siso no. Ka siso onge, there is nothing. Achiel kuom siso go eko sani en ni ikawo kura idhi go ombulu. Be pane jo oikre mar dhi goye maber. Jowa to goga kura. En mana ni jowa gima rach kodwa. Mama no tadwa ni mondo awache kan careful matin. Onge haja mondo iting' ng'ato kigoli constituency maluo titeri maluo machielo. Sai chieng' manene iwa kura to in koro ino wang' no yombi. Koro ing'ta kaka ng'ano dhi go kura kia.
Mage kucho manindoga. Iwinja. Igolo ng'ato kamoro. Seche moko igolo ng'ato no bagi. Kori ni weye. Koro kurano nindo. Kuche chon nindo. Iwinjo. Ng'ama ni constituency marural. Kin wori gweng na die ni ng'ama thuan. Dia di PM to komendo yombi, it is not your day. There is another day. Indi di yombi na. To competition then competition. You cannot just go and win. That's why the man mo mina kajo mokofo. Just so kweni kikete ninya kiyomba enya to bende you die very quickly. Wait, loko hiki ya kiberua. Maka kwa yoro no kwereto. You have other things to do in life, bwana. Jogunyo chako noa ekendo ni ginyo kento gi kuo. Ageno nu winje maber, kochipo sama ibro go ombulu bu penje nto koro midware ni ento gi kuo koso kento gi kuo. Nikech mano bende penjo manyaka upenje nikech ombuchi no temo dwaro ka intie ogunja kanyo. To mana ko ng'e na be konyego. Yeah, then they die for it. Onge wache. Koro adwa ni eseche ma odongo daka matin modongo giki. Adwa ni mondo ilose gi migepe kata agencies imparo ni onego ni koro fast track gini mondo mi gikonyo gandawa oyud ID. To mono ahinya mon masani kori kendo matindo ma onge gi ID to gi chuogi mabende pod gin rowere. Ing'eno our problem in parliament. Parliament moku interrogate jomar concerned. Jomago wa piny kabisa gin wajumbe. Akiani kakete yo machielo tango winjire kodi king'iyo Kenya National Bureau of Statistics ma emochung' ne ng'iyo nonro mar oganda gi kaka ji odagi kaka nyuolo ji gi tho mar ji ok chiw mago eko ma gin statistics mani kare mamiyo ji ng'eyo ni joma kama nigi ID kama kama joma kama pok oyudo kama kama omiyo kata MPs gi kido mondo mi gidhi githo e wach ni e parliament yudo ka gionge information ma right gionge data. Apenji ing'ego miyiero ng'ato jatelo. Ing'ego miyo ng'ato bedo jatelo. En nyaka think ahead of your people. Both in their good times and bad times. Iwinja. Nikech how do they look at our welfare? Gine masani onego gimonego kwon kabisa. Gine manyendo report manyonego beni giwacho. Okini asani wa discuss gik mar areyo onge tiende. Iwinja. Sani bunge manego bed pinto wacho now. Warango yiero. Jiosotho. The Bureau of Statistics. Can you bring us the data maru kaluwore gi registration of birth and death? Mondo wasomka. Then we know group adima nyo graduating from 4 are now becoming of age. Tadima nyotho, tadima ngima. Be wan budget manyalo kao jogi. Then now they vote in parliament and get the money. Okwanyalo wacho njudio kawaidi kapod wakiak nan budget ni. Mondo warang. Mane kaka system tiyo. Then from there we can focus. Koro ikao richo imiene wi odbura, ikao richo imiene wi Kenya National Bureau of Statistics. Okamieno. Awacho ni ginindi tijigi. Emano no koro mano blame gi. Oka blame gi. I'm telling them to do. Ingeni ki wacho na blame gi ta chal ngat moro ma ayuakne gi. Ngamo yer mofuo yo pinyo diogol. You are not helping us. Idi beni ni sama idwa ni idi rally idwa ni pam idwa ni gokoko to gimanyalo konyi to kinyal yudo ni yero jatelo koro iye empower jo piny sani inyiso gi ni mondo koro gi yier mna joma ng'eyo ni nyalo. Yes, the bunge ken ka tugo bunge ken ka gokoko bunge ka building the country, loss of future mapping, loss of economy, loss of health. It's about the future. Future onge mabedi ka nindo kech mano yini future man. Mano future man. Ibe wachana. Koro onge wache. Adwa mondo mi koro sani ndika wadhi nyime kaka oganda joluo. En kinde go kuma winjo ni ber mondo mi wawuogi wadhi wamany gini ma en opande. Opande en gino ndo makonyo kendo oganda dware. Gima adwana no. Behavior ma chief be nyaka change kor gweng. Chief otemango koro. Gine manyawe ni gine ruoth machielo. Dungen ruoth. Makede dwaro kipande no to ine midwa wotha. Chief en ruoth. Ruoth nga. Chief en ruoth. Jatich. Dholuo luonge ni ruoth mar gweng'no. Ok on mistaken nuko en ruodhi. En ruoth matiyo to service.
ingene en tije won chiwo luor ne chife manie kor gweng ok chiwo luor luongo chife ne mayot kamano gin ruodhi chief ruodh nga bwana ruodh en Nyasaye kende modong gin jotich ang'o mi tugo gi language na wrong way jatelo chiwo luor ne jotelo ma gin ruodhi manie kor no chief en jatich sirkal ma mediate issues mag jopiny gi sirkal iwinja ok en ruoth en ruodh nga ruoth en Nyasaye kende ing'en wan go only one president in this country jomodong gin jotij president koro gin jotije mag yes gibedo delegated according to the law koro kinyadi dwaro ni dwa nondikni barua to en pod onindo ing'e kirango maber sani chife duto the constituency offices osoto maber MPs osoto maber gin go office tinyano anko office neno konyonga dongo en gi yore moko mong'iyo be mang'eny changa mi wacho we modhi omako joma no mano gitije koro nyako ng'i maber e thuolo mwadhi ni endi jatelo adwani mondo itiek chenro ni endi inyis oganda te mag joluo mondo mi okaw upande to giberne mondo mi watiek chenro kaluwore gi kaka ikela kawuono to ber kipande sani en ni wan guoyi mwagolo madhi bedo ker ma piny to mondo ber ker ma piny nyaka wago ombulu motegno nikech kata kopo ni wayombo tibiro rang to wan joluo ang'ma ne waketi adita momiyo jakom obedo president mano bende biro nwang'o ema biro miyo wabiro bedo gi pok koro sani to nyaka wakwau ni mondo ukaw kura to ubed gi kipande nikech mondo ibed gi kura nyaka ibed gi kipande nikech nitie wuodwa mowuok madhi dwaro gimoro to gimodwarono nyalo konyonwa gik mang'eny koro sani dwa ni ng'ata ma podi ne onge kipande nikech kipande tindo nyong ing'en gima wiwi ligon kipande tiyo nyong makta nyako ma otedo kamoro chief ndika barua titero kocha to joka consent to ido daidi tindo ko peka ka chon mane nyiki ber ga rusa ng'o mago tinde nogol tindo nyong'e kabisa koro an gima nyalo wacho no gi sani jowa kamoro amora ma intie wog mondo ikaw kura nikech kura no sani to kendo dhi konyowa moloyo nikech kata kopo ni Nyasaye konyowa bwa yodo ker ma piny to jomomiyo wabedi ker kabro nono to bando nwa kila ng'oi yadita mwabedo go president koro kudwaro nwa winj ber mok nene wabedo favored wago kura to kura nyaka ibed kipande onge wach yie mar twak weche manyien bro go gi kanyo adwoko ni erokamano ahinya jatelo migosi Tom Nduku e chenro ni endi kuom thuolo mar mondo mibi koro medo kwayo ni Nyasaye ni mondo mi otelni e yore ni mag manyo bende manindo kom ma ogunja wan madwa time Lolwe kaendi ema timo mwatimo ni modong' ni e kindi gi jo ogunja nyako chako rom kendo adwoke achiel kachiel e studio mondo watiek wache manyien e seche machalo kamae.